Rawera Mandela Ogada mabende ne laro kom gavana ma kaunti ma Kisumu kaka chungkenda kata kaka independent candidate koro wacho ni owuok e ng'wenyno ero kendo koro siro lwedo gavana ma sani Ngire Peter Anyang' Nyong'o yiero ma tarik 9 dwe manyien. Ogada wacho ni okang' makamano ero okawo kaluwore ni paro mabende en godo chal kod mago eko mabende Ngire Nyong'o ni godo. Nyinga Dr. Mandela Ogada olap dhoga nyiche ndong ne kom mar gavana Kisumu County gotiko mar independent kendo ne wan gi gik moko duto mane dwaro. Aseyudo simbe mang'eny ka jo supporters maga mane county gochona ka penjo gimomiyo ok gineno nyinga e gazette notice mane IEBC ogolo. Omiyo abiro mondo achiw ler ne jowa. Bang' consultation gi osiepena kaka MCA marwa Honorable George Ogutu Oluoch wuod Nyagul kod political analysts kod advisors maga mamoko. Ne waneno ni ber mondo 2022 ni a step down mondo mi support Professor Anyang' Nyong'o otiek term mare higni moko 5 ma waneno ka en gi chenro maber mar kelo dongruok koro kowuok e chuny boma kama nosetimo dongruok mang'eny ma wan duto waseneno mondo mi okel dongruok e kor gwengewa. Omiyo ne nakawo decision mar stepping down mondo mi support Professor Anyang' Nyong'o. Koro ne supporters maga agoyonu erokamano kuom support kendo akwayo ni wamed mana hoyore mos to gi sani wa support Professor mondo otiek higni 5 mamoko mondo mi higni mabiro koro ek wachak ng'wech kendo machielo mar chwalo county gi kama Professor brobet ni oweye ka dhi mbele. Jowa kaka Omondi ang'eyo joma supporter mane chunygi chandre nyowuoyo ni IEBC otimona marach. Ok en wach marach, ane mana gocho ne returning officer Mr. Solomon mawacho ni I have decided to bow out of the race kendo en wach ma nang'eyo ni ok adhi bet e gazette notice. Omiyo jothurwa wabed mana mos kendo wahore mos to wakaw support marwa waket ne Professor Nyong'o nikech en ema neno ka en gi lek madwa chalo kod mara mar tero county marwa ni mbele. Ero kamano. Bedo ni iwuok oko e ng'wech mar laro kom mar gavana ma Kisumu County, koro kwayo ni ne jogo mane supporti ama ne jogo ombulu ma Kisumu County en mane? Mokwongo amora ahinya nikech sama nabiro e Kisumu County ka mondo mi akwa support jowano supporta gi sironyo kabisa. Kendo kwayo mara ne supporters maga gi jogo ombulu ma Kisumu duto en ni wamed nyayo kwe e sa campaign ni. To kogik e yiero to wayier jotelo kaluwore gi manifesto maggi gi gigo magiikore mar timonwa kaka jopiny. To jok mane oikore mar goyo na ombulu e kom mar gavana akwayo ni ombulu no ok olal. Wakaw mondo wagone Professor Anyang' Nyong'o mondo ochwal tich otieki kama lek mare mar kelo dongruok koro e mashinani.